mar lalruok ewi dongruok piny Kenya tok higa mar 2030 manyocha oyangi kod jatend piny William Ruto koloso e kinde nyasi mar rwako pacho komishona mar duol mar weche lope pacho ka Susan Oyatsi Koskei okwayo jomatindo mondo obed e ong'ala manyime e twagno mageto kelo ber ne jo-Kenya duto ka opako dongruok ma sirikal osechwalo ne oganda jo-Kenya. Koskei bende ojiwo jomatindo mondo owuog oko mar laro kombe mag siasa. Wechego ne osir kod jagoro Migago mar chano dongruok uchumi Boniface Makoha ka okoni rowere nyaka ikre mar loko kinde makiny mar Kenya. On that note, that with the launching of the national conversation to discuss Kenya beyond 2030 and perhaps to 2060 or 2063, we want to urge all citizens to participate. All of us, all the tribes, all the regions, all the age groups, women, men, children, all of them, to participate and submit their proposals on how to make this country better. Ya kuna mgoja wangi kanye makao kudo yuya mara mokongo kapoka vya yuya Deva Biero mana mwalimu ticho nyisani helo japicha aneno Migago malere gi jaoda abito nyatindalian Adrian kachiel gi gift wachuma beino goyo chunya kabisa rowere onego obed koda horruok kinde duto mano kotudre koda wach mar siasa ma koro kwako lwasi ma Homabay. James Opondo Amosi Jakisumo Migago ler Mombasa kwetrinda mwananchi mago chalo boche mabiro kadho two terms real president Dr. William Ruto biro yombogi sipwap kaluwore kod dongruok ma osetimo kod jotend migepe kaka Opio Wandaigede manofang machone ka wuok Mombasa wachona ni kinde duto gikemo kod jotend migepe kaka Opio Wandaigede manofang machone ka wuok Mombasa wachona ni kinde duto gikete Ramogi TV gi engineer Samuel Alema akweni kidhi mabor kechedo gi wach madona Ramogi TV gi engineer Samuel Alema akweni kidhi mabor kechedo gi wach madona. Money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover.
Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. En manaiga chiel, to piny Kenya doke yiero maduong'. Hao watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hao watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. Tuka pok mano timore, singo nitie mane uketi. The Kenya Kwanza Covenant pledged to root out corruption. Ang'o ma osetim, mage mapodi. Wakaanza kutuwekea barabara, sisi watu wenye tunapita na pikipiki. Sisi wakazi wa hapa Mamboleo, tunaamini ya kuwa hii barabara ikiisha, tutakuwa na mabadiliko makubwa. Mae chuny mbaka. Hey, go there! Chieng' Jumapil, ratil. Liet ya Koramogi. Kod wuok tich, kaka wanene. Dibeni en koko koso en mana pogruok mar paro. Kelo ne mbaka ni e chuny boma ma Kisumo. Kik bai. Machiegni kendo nya Koramogi. Riwruok mar oganda Luo ma ong'ere kaka United Luo Nation dwaro mondo governors ma Kaluo onywak lwedo mondo gine ni mwandu mayudore Kaluo ma oting'o mula, rech kod mamoko okelo lokruok ne oganda Luo. Riwruogno ma kawo kalo kuom jakoma margi Steve Biko ma wuoyo kinde romo margi gwenge marongo e kaunti ma Migori wacho ni mwandu mathoth mayudore e nam Lolwe kod alworage pok okonyo oganda kaka owinjore nikech pok jotelo ochiwo kony madwarore. Giwacho ni kaka chenro mar chwalo mwandu mag puodho e pinje ma oko kod tiyo gi yore wuoth ma nitie machiegni owinjore ketie mahino mar jiwo dongruok. Adiera makende resources ma wan godo kaka Luo Nyanza ok osebedo tigo maber. Iyudo ka wan gi nam Lolwe, wan gi blue economy, mowatimo mining, to gigi ok osebedo tigo maber. Koro wakwayo kaka mwan Luos United ni mondo wariwre gi jotendwa mantiere machiegni e Luo Nyanza mondo gikonywa mondo mi nyithindwa kata jowetewa mantiere gi pek nyalo yudo konyruok. Weche mag telo pod ok gidhire kaka dwarore, gidok chien, ta wanyalo kwayo ni jotendwa, governors, MPs magwa mondo gimak lwet jogwa. And with the support of our leaders and kaka governors, wanyalo keto the fisher folk magwa kata jok ma kunyo gold gibed gi cooperatives or circles where kata cooperatives bargain on the fisher folk magwa kata jok ma kunyo gold gibed gi cooperatives or circles where the circles kata cooperatives bargain on their behalf. Ne watemo mondo wa focus e wache puonjo nyithindo nikech wang'eyo ni nyathi kipuonjo kata nyithindwa kosomo to en gima kelo konyruok. Twaparo ni kwanyalo chako kata pidho maua kaito watero oko nyalo konyo nikech wantiere gi paw ndege ma bende ok watigono maber. Aneno ka sani en mana ni kia Nairobi to kata Mombasa nyalo chopo Kisumu, but other than tiyo kode kamano wanyalo neno ni kwanyalo timo gine, kwanyalo bedo gi some serious businesses. Sani do ka Luo Nyanza wa consume mawachi ni kaponi jogot odhi ng'anyo to gikelonwa waru kata ukelonwa kata chak to we are stranded. Lit kod kuyo omako gweng' ma Koingerene kaunti ma Kericho bang' ringre moko ariyo mag jopuonjre ma osebedo ka olala ne oyudi e puoth niang' ndalo ariyo bang' siem manogol ne familia margi gi jok ma ok ong'e mondo gichulgi omenda eka wegi thuolo. Jopuonjrego ma achiel kuomgi ja klas 12 ma jahigni 18 kod nyako ma ja form 3 ma jahigni 16 osebedo ka olal kuom ndalo 6 mokadho kaluwore kod min gi Prudence Kirui. Jok mane ondhiyo nyithindego ne dwaro kuome silings 20,000. Familia ne ogolo lipot ka obila ka jopiny masani ni kod ichwang' ose obila kuom keto yom
kedo gi weche njore mapiyo. Nonro mar obila yango ni nyithindo ariyo go ne nigi tudruok mar osiep. Jopuonjre manyako ne oyudi ka obambi gi ji mathoth kendo de kanisani. Sasa kuna mtu mwingine alipigia simu ati utoke kidogo. Sasa huyo msichana akatoka na kurudi tena. Kwanza hata hii shamba ni shamba yangu. Hata nimestuka nikiwa kanisa nikipigiwa simu ati watoto wamewawa. Tumeshangaa, tulikuwa kanisa tukisikia watoto ati wamewawa kwa shamba yangu. Kufika kwa shamba watoto wamenuka. Tunasikia uchungu kabisa, serikali utusikie kabisa. From me and the National Police Service, we are going to make sure those people are arrested and arraigned before court by all means. Na nyinyi wananchi mtusaidie pia. Those who have clues about who could have abducted these two little children, let him share with us. Musiwe waoga wa kupasha polisi habari. Bodo mochung'ne gayo yedhe ma itiyogo e nego kute pacho ka PCPB omako yedhe mabandia ma nego kute kod moko maonge kod andika mopuodhi ma nengogi romo milion 1 e kaunti ma Embu kod Kirinyaga. Meko ma kamano en kaluwore kod pedha mageto mwandu mag pur kod yedhe nego kute ma otim kod apisas mag bodno ka gikone moko kuom mwandugo ironygo ka ikele pacho ka kakalo erode manie tong Kenya kod pinje ma libamba. Meneja maduong' mar PCPB mang'iyo ni jo ohala luwore kod chike Lawrence Kalawa okoni moko kuom yedhe ma oko podhe nyalo bedo kod kwiri kendo nyalo hinyo jopur. Oganda matiyo kodgi mawuok e puothe ka moko bende ketho alwora ka ojiwo jopiny mondo ogol lipot wi mwandu ma iuso ma oko podhe. Signs are not authorized, and it's a message to them that they visit the PCPB website, establish what is registered for use in Kenya. If that product is not listed there, they stop that in business because they are going to be arrested. The punishments are there. So I think we have had a lot of efforts in the early operations on crop protection, and that's why we have kind of cut off majority of illegal products crop protection. Now the ones in public health, we are there on our top gear, and this situation must be arrested.